ma ose yudo yuto e chiro mar NSE. Tadwa chako mana gi kambi kaka koro NSE. NSE bende ni en kambi manie e chiro kacha. Higa mokadho kwa yaw higa January 2025 bei mar share mar NSE no en Sh6. Ka higa no rumo bei no idho nyaka Sh17. Mangiso ni ng'ama no keno, ng'ama no nyiewo share no ka en Sh6. Kotieko higa to beche odhi adi? Odhi Sh16. Mano ng'ado no medo pesa di, omedo karibu Sh10. Koro nitie cases mang'eny mek jok ma osebedo ka keno gi NSE to kendo yudo ohala kaka dwarre. Wan gi king'iyo kata sani nyoro kanwa loro odiochieng' mar chiro. Chiro no teno noloso ohala mar karibu $1 billion. To ma osebet sani wigi 2 kalure. Mangiso ni nitie ji mang'eny maloso pesa kacha odiochieng' kodiochieng'. To sani nikech e Kenya sani neno ka jokeno mang'eny odhi e NSE kacha. Iyudo ka kendo koro bech shares gi medo mana dhi malo. Mangiso ni jok mano nyiepo kata January ka sani oseyuto to ji medo yuto. Koro mago cases ma bende wanyalo kelo kanyo mangiso ni ati nitie yuto ma ji yudo, kata nitie ohala ma ji yudo sama gidonje e NSE kacha. Nikech wan ka kod oganda mosenyiepo. Ang'eni bende nitie oganda luo mantiere kacha ma kembe gi mosenyiepo e kembe ko mantiere NSE. Kirango gi achiel kachiel kendo gin jogo ma osenyiewo shares gi. Kinyiewo shares tiende ni in kaka part owner. In achiel kuom jokanyo ma weg kambi no kalure gi shares ma bende isenyiewo kar kae. Bende ni gimoro minyalo wacho ni